Ambayo imekuwa very very expensive. Mohewo jopuonjre 200 oriwore e piem mar somo Koran e gwenge ma Nyali e kaunti ma Mombasa. Kaluwore gi jatend dinno, okang' ma kamano en mar kelo kanyakla rowere ahinya to e kindeni ma jo-Islam nie tweyo e kinde Ramadhan. Jotelo mag din Islam e gwengego okwayo rowere mondo mi owuog oko kar nyalo margi mar riwore e kit piem ma kamano, okang' mabiro thiro timbe moko mag njore. Piem ma kamano notimore kar jot mar Frere Town ka igeno ni piem ma kamano e okang' mogik mabiro timore e nyasi mar Ramadhan kapok nyasigo rumo. Tukachagua wale bora zaidi, tukachukua waliokuwa bora sehemu ya Kazandani, waliokuwa bora sehemu ya Ziwa la Ng'ombe, waliokuwa bora sehemu ya Freetown, waliokuwa bora sehemu ya Kongowea na Mkomani Ward. Sasa hawa walio ndani hapa nyuma yetu ni wale ambao kwamba ni bora. Hawa walioshiriki ni madaris 10, ni madaris 14. Ndio sababu kubwa sana ya kuleta hii Operation Linda au Operation Okoa Nyali na uhalifu. Hii Quran hasa hasa wale watu wenye wana dini hawawezi kufanya uhalifu, watajihusisha katika masala haya. Hii maneno ambayo tumefanya leo ni kwa minajili mambo ya usalama, kuondoa vijana wetu katika vices ambazo zinaendelea katika jamii, ili wajijue ya kwamba pia nao ni viungo muhimu katika jamii yetu. Unapoleta wanafunzi pamoja kuwafundisha dini, unaepusha mambo mengi, unaepusha mihadarati, unaepusha uhalifu, unaepusha vitu vingi. So ni jambo jema ambalo lifanyika katika eneo hili la Nyali, na tunatarajia mwaka ujao tuweze kuendelea na event kama hizi. Jopur e